achung mar manyo olemo kaka jakom mar Africa Union Commission tapuoyo apisa madito e piny owacho ma Kenya Kwanza ma bende kor wuok oko mar siro dwacha e laro kom mar Africa Union Commission. Musalia Mudavadi ma bende jatend migawo mochung'ne weche mag pinje maoko wacho kanyo ni oboke mar manyo tich mar Raila Odinga ibiro loke kod dhok auchiel te kendo gibiro menyo chung' mare no e tipo mopogore opogore kaka yo makende ma Kenya koro wuok oko mar siro chung' mar migosi Raila Amolo Odinga. Nyo in Afrika ma milambo achiel kuom pinje ma bende pinje mag Afrika ogeno mokalo e kinde ma koro dwar nitiere maket kod maendi. Ma nobedo press conference manyorio migosi Raila Odinga gi ja sirikal kuom thuolo mokwongo gima neno ka gima nomako jo Kenya gi wuoronde. To kiwinjo kaka jakom wuoyo gi Musalia wuoyo kit ote magi neno ka gima ne gitang' ahinya mondo mi kik ginen ka gima koro siasa ma Kenya ka oywaye gini. Victor, ingene wach ni en wach ma luorore dhi to duogo. Olore to dhi to duogo. Aparo ni en thuolo ma nyalo bedo mar ang'wen ma koro walose wach ni kaka wanene ka. Gimokwongo en ni ochunowa kako chuno jakom to gi kako chuno piny owacho mar William Ruto. Nikech ka ok ochuni to kitime ang'o? Okilosie. Emomiyo koro wawuoye. Mar ariyo Victor, bang' wacho mano en ni adwana achoma wach ni ti. Mok waluoro mabor Victor. Wach mabire gini mokwongo kiwinjo kaka jakom loso to bende gi kaka iseneno gini katimore mbele ka jakom miwinjo ka loso kogoyo erokamano ne jodito mag sirikand William Ruto. Tiwinjo ka ok ogo erokamano ne William Ruto wuon. Ang'o manika samoro mo gi Mudavadi ng'amondiko Mudavadi e tich en William Ruto. Okonyalo romo gi Mudavadi ka William Ruto okia. Tiende ni William Ruto ntiere sama koro obiro romie gi jakom. Biro mbele ka ma the next atua mabiro manyien en ni biro neno ka William Ruto ochung' gi Raila Odinga e the State House kacha. Ka koro gilando kaka koro ng'weji ni dhi timore to mokwongo nekech Musalia Mudavadi ne chung' kode nekech en emochung' ne weche mag foreign affairs. Tiende ni weche mag tudruok e kind Kenya gi pinje maoko. Ming'eyo ni nitiere okenge ma Musalia Mudavadi apisi mare kaka jata kweth mag ministers otimo ntie coordination motimo to ahinya e docket mare mar foreign affairs minister. Mano emomiyo ne gitimo briefing kaito bang'e iyudo ni owacho kacha kata achiel kuom gik manyo giwacho ni nitiere gimiluongo ni joint secretariat committee moadhiriwo jogo mawuok e sirikal to gi jogo ma ogwel koda jakom. Maka nying'iyo to jogo ma ogwel koda jakom nitiere jok manye liekore ne already ni kacha machalo kaka Makau Mutua gi mamoko. Kata doko ni pod warito jogo madhi wuok ka piny owacho. Koro mae nyisi gimoro achiel Victor ni gini ochuno jakom to chuno William Ruto. Tadwa nyisi Victor koro wanyalo wacho ni jakom en project mar sirikal. Victor, ni jaket wache dhoji. Ijaket wache e dhoji to e awegi kar wach ni nikech gima timore no ne jakom oduoko Victor. En mani kori dwa na chaka duokne. Jakom no oduoko maber mo wacho ni oken project mar sirikal. To koro penjo ma wachako penje ewi penjo no. Ni pani kata ka ne en project mar sirikal do yie okonyal yie. Mano waweyo kanyo. To jakom wacho ni en owuok kaka en. Momore ni sirikal bende owuok oko mondo mi otim ang'o? Mondo mi oonge lwedo. Koro gima ni kani jakom nyalo bedo ni ne en project mar jakom owuon. Maka mana ni dibed maber ne sirikal. Mana kaka wasewache ka ni gini ochuno William Ruto mondo mi jakom odhi obedi okaw kom mar AU sichani moloyo kako chuno jakom. Mopogore gi siasa ma Kenya Fred mana ka ng'adi matin timo mos kuom ng'adi matin nono. E wacha chiel nogono ma project bende
jachung mawuok e piny moro amora nyalo chung kende monge backing mar piny kamoae. Ok onyal kaluwore gi chike matayo laro kom ni wacho ni piny miaye nyaka chwali nyaka endorse gimi iwacho gi kizungu ni ochwal chalo kaka anyuola miaye matiende ni piny Kenya kotamore nikech idhi chwale kacha gi piny Kenya. Koro ka William Ruto dagi kata sirkal mar Kenya ne tamre ni gisiro ng'at machielo kata Kenya onge gi candidate to tiene ng'we jakom no rumo gi kanyo. Koro jakom nyaka nyom neni otiyo e yo makare kata otiyo wang' achiel gi piny Kenya. Mar ariyo Victor ing'e ni gini dwaro campaign mar ariyo nikech luoro pinje Afrika gi dwaro omenda mathoth nikech en gima oting'o weche mag diplomasia. Weche mag diplomasia gi biro chuno ni jatend piny Kenya eming'eni nigi tudruok machiel kachiel gi mbetre mamoko ka. Koro en ema kodhi South Africa kaka ni neno no limo piny Ghana cha. To en gi kobidwa protocol ok bi yuaye mang'eny mondo mi otudre gi president ma Ghana kuom ranyisi. Obiro donje State House kanyo to okona dwa wuoyo gi president mar piny makama kete simu aoro minister mar abiro. Ting'eni kama jakom nitiere oonge apisi. En raia kuom sani. Koro sirkal ema nyalo miye tich mayot. To kichaki tene gi weche mag siasa nikech gigi otudore. Ing'eni jakom ok en bishop. William Ruto bende ok en bishop. Jogi jo siasa gite. Koro siasa nie gini. Ma ok nyal golo siasa gini. Gima miyo siasa bede gini Victor, madwa wacho kendo ibiro paro. Ni campaign mar William Ruto mare mar yiero mar 2027 odhi tieko higa mokalo dwe mar 2. Ka jakom okawo gini to William Ruto osetieko campaign mare mar 2027 kanyo otieko nikech jakom manyalo dhi chande kendo nyalo dhi miye tich matek. Mano higa mabiro ni William Ruto ka jakom okawo kom ni to William Ruto en koro be kodhi chako nindo kendo odhi chako yue mos makata 2027 cha ok dhi chande bora ni jakom oyudo kom cha. To mae emo mi winjo ko wacho ni giketo secretariat mare. Iparo ni gini ne chune nade ka jakom ne na raia. Koro siasa William Ruto jasiasa mariek to jakom bende kong'iyo chances mage ni kata ka ne ok odhi e AUC ni chances no nyalo golo William Ruto ma bende ne ok ne oyuare godo kanyocha ne gi backing mar Uhuru to no betie matek. Sani makoro ng'ani obete kom ni jakom be kogoyo kwan to ni afadhali ayud manyalo chamo ni akwan mak mana ni kaluore ni kechingeni ka jakom ose ka William Ruto oseketo otiyo gi jakom motere kucho tase wacho ni kaka wanene ka pile ni William Ruto okofuo monyalo kawo jakom oter kocha kaito jakom duo kethene tich ka en 2027 tiende ni kokawe ma otiyo kode maber motere. King'iyo Victor kama William Ruto nitiere, William Ruto osebedo ka temo matek mondo mi ochalo gai mar Afrika. Mondo chalo gawe mar Afrika. To ng'amo nyalo tiyo godo maber mong'eyo ni nigi lony mar ariya. Mose bedo nyaka mose tiyo gi AU kochung'ne weche mag infrastructure en jakom Raila Odinga. Koro embo dwaro ni image ne, odwaro ni suche ng'at man gi sura maber ma osenene kiching'eni kama ne William Ruto ne wuok e chien kacha nitiere weche mang'eny ma bende nyomiene mamoko setemo tengo mogolo oko. Koro komakore gi Raila to yudo Afrika e lwete. Bedo mayot. To mano e kwano ma en bende otimo nade? Ogoyo. Mane kwano ma en bende ogoyo. To mogik Victor kapok awene ken. King'iyo gini to ok en mana e pinje Afrika gi kende. Ng'i budget mar AU. King'iyo budget mar AU tibiro nwang'o ni wan gi gik miluongo ni recurrent expenditures to gi administrative cost. Magi king'iyo nekech ing'eni funding mar AU wuok kuom pinjegi. To omenda ma pinjegi chulo nyalo mana chulo cost kata gik madhi gi gik moluongo ni administrative gi. Kibiro e weche madhi gi dongruok machalo kaka loso nderni, machalo kaka loso olendni madongo gi, magi kata weche mag climate change gi, iyudo ka jok ma finance gigi gin jo wagunda. Koro lwet jo wagunda nyaka bedie gini. Emomiyo kata ka ni neno
ka William Ruto ineno tudruok mare maber kata ka owuotho e pinje mag Amerika to gi kuonde mineno wuothego tiende ni jogi winje. Jakom bende king'iyo ka kineno osewuotho ka kineno tugore gi jogi kata noywak ni jogi nogwenye tineno ka en bende nyocha nineno ka osebedo koromo ga ambassadors mag pinje jo wagunda gi gigi ok timre atima nikech influence mar joka mana kaka nyo idhi mana kaka nyo ntiere ginene ntie nyadhi festival Victor festival kocha ng'at mochulo jathum emigo thume. Erokamano. Erokamano ahinya. Ken